en ni nitiere gimoro miluongo ni forensics. Gima ikete kompyuta no ruche ok dibed mayot. Koro en gima nyalo luwi mayot ahinya mayud ni gini Cleopas ema nochape ka idi. Nikech kata beda ni an Amerka tineno simbi no kata kompyuta no ang'eyo address mare, ang'eyo namba ne e system. Koro ka gimoro timore to waluwa mos wayudo ni gini saa 3:30 emane Cleopas orwake gini e kompyuta ne ka en Nairobi. To mano pare ni ng'ato ni Amerka timo. Manyiso ni system ni en gima nyalo maki. Kompyuta ok riambi. Mane tabu ma ji nyaka bende nigodo. Nikech ging'iyo ni kachako tiyo gi system ni to koro weche na madani alos ka to ok bitima. Manyiso ni kata in iwuon ikawo wach kompyuta irwake gi mopogore. Nikech system na nyisi ni system be pod ji nyalo chapo. Irwake gi mopogore. Ka chieng' wabiro ni koro wadwa timo digital forensics, wadwa timo nonro makende kaluwore gi gine motimore system. Wabro yudi ni en Cleopas emano timo gini. Kata kiparo ni timo gino tiwuok kanyo, wabro yudo kompyuta no, to wabro ng'e ni kompyuta ni saa 3:30 ne ni kanyo, ni en kama. Ng'ama ne ntiere e kompyuta no, kata ng'ama no bet bute, oboydo ne Cleopas. Mane gima jomoko nyabedo noluwo. Mane gima ji nyaka luwo. Aya, Newton ogada ikora noseduogo kentie kanyo e yor Zoom. Adani mondo mi ilernwa, nitie gimoro manitie koleronwa kanyo kae to bang'e inkonwa. Sirkal mar Kenya Kwanza ogere mise mano mara bottom up economic transformation agenda kata beta. Okija kanyo to isewinjo kanyo twak. Ne en mise manoketi kendo sirkal osebedo kaloso